gino. In fact, by the way, nyatani. Koro kati waje in fact kamaraji. Dume bele ni juko soke to. To ai do ko soke dogi. Yo wa machuo okni ka yiko do pesa kene kunyero tiro madam twa. Twa ni tire man cage di mari yemo. Uri dulu ni da ka puote ka Wa puote ka. Tuidu itundoma, tuidu chok kanyo, tuidu imuru ni jamna. Upodo jamna jaber mae mana ko siti makuru pone ujameno labe muneno kinene ka jamna. Ero medo leo ko soko medo ne. To ka ili ko tochi titere ka moro more. Hallelujah. Nitere singo manu singni momiyo ni pondo kana gibagi ya kana girego mane bi biro daga moko bro chopo. Yo moko no segene ni America chetwe jadi. Kapo kita ngawa yang kakak wuni saido ni chuti giwi ta kono dhi sur kete giwi ta kaka mayendo mokuri ariyo kama tue tola chiel koni ket bada musuore suori asura bane kaka ndege chalo obedo gi hit e di mi ko mbele haleluya obedo gi hit ni awakare kana America ni bro bedo maber kotera kakor ma pure nyisi so madam ani kona pinyo kiguri pinyan ko ya ne chuori koni ba kama kanyo mabe weche de maber ko so de mabe mogi de chuo winjo wach kuye haleluya weche to de chuo gi wach to denyo miyo de chuo nyalo njawi kata nyalo lwar pinyi kidiji koro sipa moro odili mo mina nyango to ido ka mina nyango dio mo pisawa nyathi moro nyithindo moko wega dot moko matara yenya nigi chuny maler maliche dot kanyo to wuon tieno be otero dhok mo to nyathino kasomana wuon yo nito amiko mibedi ne miya nyathino kasemana mi nyuke mane ne miya ngini nyuka kaburi ko mi to mondo wapim ni yie kate denyo speed manyuka no dhigo nyuka kaburi jadi unyaka wika dakika 5 okipande gi 2 minutes denyo kosoke denyo koro kutieko nyathino some ko ni gini odenyo jaka penye ni amedi ni meda jako mede kaburio yiwa gi dakika 3 otemo yie to podi bugo no lach athino jako penye bada di ade athino be jakena na medi ni akwara kino to jamo patu ya ni kodong to teberda meda jako mede kabura de remember ni jaduong ni madu kabura de kawadigi adi osalo kote mara ngwen ya pino ko ni bas waido mama dirido no anyo kawani ke mama ose dawo ni agedi mara ngwen jaduong chekini to ni meda do mama bro dawo ni mama wo bro dawo nyuka no bonoko edo mama dete ngoka neto junyo kule haleluya diku unyo wa tuye ko soko ko ye me di chuo bajet samuye me bajet ine no na ngono aya wado ni bodo me wanyon abro dugo seche mamoko